Nyasaye okinyi machielo ma kawuono kendo kuom thuolo makende mochako otimo mondo achak abed e studio mar Lolwe ka katudora kodi in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber ma Nyasaye ochako otimona mondo wachak wanenre kodi achiel kachiel gokinyi ma kawuono kendo kwawinjore kuom wach Nyasaye mondiki e Muma. Ang'eyo ni en mwaka manyien, isechako mwaka, nitie weche mang'eny ma in go kod geno e mwakani mondo Nyasaye otim. An bende ayie ni Nyasaye en ja adiera ka ng'ato ochiwre kendo ogeno kuome to ok okuod wiye. Mano emomiyo ka Nyasaye ochako oketa e studio ka okinyi ma kawuono kendo mondo achak atudra kodi, to anyalo kwayo ni kaw ane thuolo mari e thuolo matin mabet go kani mondo ibed piny Mondo kuom wach ma Nyasaye miya gokinyi sani wawinjre kodi in bende janeno mar Lolwe TV. Bang'e walam kodi Nyasaye kuom wach manade ma chunyi nyalo dwaro mondo Nyasaye okonyie gokinyini. E ang'eyo ni seche moko in e odi kanyo en okinyi idwaro dhi e kanisa kata in gi shughuli mang'eny but an e studio ka kuom thuolo matin ahinya. Mano emomiyo akwayi ni bed piny mondo kuom wach madwa nasom e muma ma kawuononi wawinjre kamoro achiel asto ang' walem ka watieko. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego Murmalang e piny Siaya County. Owara an jatich Nyasaye adak e piny Nairobi ka sani, adak e piny Olympic, Kibera Kendo e piny Kibera kanyo e kama ne kanisa kama atiye tich Nyasaye. Nyasaye omiya thuolo maber ahinya kendo ka mwaka ochako mondo wachak wasom kuom wach mondiki. Kendo adwa ni mondo mi wach madwa somo sani in be ikaw muma mondo wasom kodi kamoro achiel. Asto wawinjre e wach madwa napuonj kokalo kuom wach madwa nasom e muma kawuono. Adwa nasomie wach moro ma tin ahinya ma Yesu nowuoye ka Yesu tieko mission mare e piny ka koro odokie e polo. En ote ma noorogo jopuonjre kata joote mage sama nodhiyo. Kawuono asome muma mar Mariko 16, kwan matindo 15. Sana sana wach madwa nawuoye ni 16. Wawasom kwan matindo 16. Ng'ama oyie kendo obatise nokwo, to ng'ama ok oyie, bura noloye. Kama tin no tu ema adwa ni mondo asom nikech thuolo ma an gi studio tin. To kanyo ema adwa ni mondo awuoye kuom wach mawinjo ka Roho Maler ochomae e ndiko masomo mondo in janeno mar Lolwe TV wawinjre kodi e wach momiyo injili iyalo. Okinyi ni asomo kuom wach mawacho ni ng'ama oyie kendo obatise nokwo, to ng'ama ok oyie bura noloye. Thor wach madwa nawuoye en bura moloyo ng'ato e ngimane kata moloyo ot moro kata moloyo dala moro nikech buche to nitie mapek momako nyiri kata yawuoyi. Nitie buche momako miere kata momako jodongo gi daye. To mae wach ma Nyasaye ochoma eka mwaka ochakore sani mondo awuo kodi in janeno mar Lolwe TV mondo okinyi ma kawuono iwinj wach manyalo goli e bura moloyi. Nikech wan gi joma bura oloyo adier ma kata kowuotho e barabara tineno ni ng'ani to bura oloyo ma kata en wuod ng'ato mosomo to bura oloye gi sombe te. Nikech inya yudo ka jasomo bura oloyo adier ma owuotho ka onge geno, wuoyo kende kokwano lwete e barabara, ochalo janeko, upenjore ni to natim nang'o. Wan gi joma bura oloyo adier ma kata ka en e ot to kama obetie no ong'eng' pache weye nikech gik matime otame. Okia ni ngimane dhi gik nang'o kendo kata ka mwaka ochako kaka ochakoni, wan gi joma kata mwaka ochako kama to mwaka chako achaka kode gi masiche ma en onge kwe moneno kata ka mwaka ochako. Inya yudo ka nyiloro mwaka gi chandruok, ka mwaka ochako to koro kichako gi chandruok maduong' moloyo manyiloro go mwaka. Nikech jachien oketi ni in onge ber minyalo neno. Kawuono wawuo kuom bura moloyo ng'ato, kendo kanyo ang' nwawinjre kodi kata nyako ma jaber, nikech bura nyalo loyi kata jachia. Miyudo ka bura ma dalau motamo gogni dhi tedi ni bochung' kodi chungo, ma kata ijaber ma nanga oromo, kata isomo in kod pesa itiyo, to bura mar koso dhi tedo ma dalau nyalo chung' kodi chungo. Minwang' ka nyiri mane usomogo kata mbeseni nyaka joma utiyogo yudo ayuda chwo makendogi. To in to bura ma dalau ochung' e nyimi ma onge ng'ama wuoyo kodi madag kodi. Mano be e gima timi momiyo uchako kata gi ng'ato maber kupango wecheu mag kend. Ma be seche moko iwuoyo ahinya miwach ni koro to wang'ni to afaulu nikech iyudo ng'at miparo ni kare. Mu plan weche monego utim muwach weche te. Moko utimo muter nyaka report ne jonyuol mi bende iwach ni wang'ni baba kata mama aneno ka Nyasaye oyawo yo ayudo ng'ato monego wadag go. To nikech bura ma dalau motamre no ok inyal dhi tedo, ipo ka wach moro sieko matin e kinde gi dichuono, ma be ok en kata wach moro malich. To gino mi ukethru kode ma wach rum kamano ma ok ok uchak uwuo kendo. Seche moko be in ma bura ma dalau no donjo e chunyi to oketo chunyi chido gi ng'at madwa kendi. Ma be jomoko dhi nyaka moted. Iyudo ka dhako kendo odonjo e ode ochako dak, to bang' dweche ariyo dweche adek chunye osechako chido gi ode. Miyudo ka gikone to oting'o gik ama kata gima rach motimre onge. Tiende bura ma dalagi odagi ni ok onyal tedo modag gi dichuo. Mano bura manyalo loyi ma kata in nyar jamwandu kata babani jatelo mar piny ma ji ogeno. Kendo inyalo bedo kata mana nyar ng'ama lich ahinya ma piny oluoro kata kamano bura ma dalano odagi no ok kendi. Omiyo seche moko ngima midakie in ema ing'eyo stress ma in go. Bura nyalo loyo kata wuoyi ma be wuod ng'ato ma be jachia kata ma be long'o ahinya, mosomo mariek, ma be nigi mwandu mariembo gari ma nengone tek, to bura oloye i gari kanyo, buch msumba. Nikech inya yudo ka in osiepna, ok ni ok idwa dak gi dhako, hero to ihero mondo chiegi udag go. To jachien donjo adonja e kindi gi dhako, to dhako weyi ma ok uchwanyoru. Dipo ka ng'at mane uchako dakgo gi hera, hera orumo. En ywaruok to bang' muda matin, kata kiwuok idhi tich iduogo iyudo kofundo gik moko en oa. Gimokosanisha i kode emomiyo a bende onge. Kendo nitie bura momaki moketi e jela momiyo idong' ka onge dhako minyalo dakgo. Mano gima nyalo timi ma kata in kod mwandu kata ing'ama oluor kata iluonge mheshimiwa. Inya yudo ka in mheshimiwa to msumba. Ma jachien otamo ni ok dag kod dhako. Ma kata ji neno kiwuotho gi mama mon chiegi, en mana chiegi public. Lakini kudok e ot, to ng'ato ng'ato ni e room mare. Jachien odagi kwe mar dak maru. Omiyo seche mudak, udak dak marach, momiyo jomoko tho thoye moko magalagala. Ka kuom lweny ma gin go e ot ema seche moko kelo tho manege, kech bura odagi. To kinyi abiro yalo Yesu wuod Nyasaye, jal manyalo chung' e buche matek momako miere kata omako dhano. En kende jal manyalo miyo bura moloyi ichak ilo, kech en jal mawinjo ka jal ma nower kuome ni Yesu loya maber ma ka ng'ato omako to onge bura maloye. Kata bura olo jodalau ma babani nyotho katero, Ng'at ma nyo lich, ma nyo gen, nyo jachien ogogo ataro. Mibe king'iyo gino to nyo mi dalau odong' ka koro en dala michayo. Kech bura ma nyolo jaduong' ma on dala. To bura no ochako luwo un be yawuot dala modong', obagou ma onge ng'ato man gi line moriere, line obagni te. Mano wach mochung' kod uchungo momiyo seche moko wan gi joma lose hope in life. Ma kata kidak e piny Nairobi ka kata idak e town moro amora mipange, tinya yudo ka chunyi chido nyaka gidhi dalau. Miyudo ka idong' e town ka ji dhi dala in ok idhi. Ka ng'ama onge kod dalagi. Mano ok ojalisha kata in polis ma utho go bunde. Bura ma dalau nyalo maki gi bunde e lweti. Mipo ka bura oloyi gi bunde adier ma kata jok mutiyogo be awuoro to ei, wuod ng'ane bwana ni olewo manade nikech bura odagi. Inyalo lal oko ma kata dala ok idog kata in polis. Kendo bura nyalo maki kata ibed polis man go bunde mipo ka in polis ma hike ng'eny to gimoro amora minyalo loso manyalo konyi onge, pesa tinwang'o. Nikech buch dalau mar dhier nodagi ni ng'ato ok yud gima ber e lwete. Omiyo tich itiyo, pesa iyudo, lakini gima pesa konyigo onge. Wan gi ji mayudo pes madongo ma kagoni kona mar pesa ma nonwang'o 2020 to en ng'at monego bed ni osegero gorofa ma ji dakie. To ye ka en ga lwete nono ma kata gima otimo gi pesa no onge. Nikech bura ma dalagi en buch dhier modagi ni ng'ato ok bed kod gima ber manyalo konye. Omiyo adier modong' duk kata ibe kibet piny seche moko ibe ipenjori to ang'o matima. Nikech adier ka pesa tayudo monego atimgo gima dikonya. Kata kamano, pesa no kethore e lweti ma gima okonyigo onge. En buch dhier ma dalau ochung' kodi chungo kendo otamre ni gima ber manyalo wuok e lweti onge. Mano emomiyo Yesu wacho ni ng'at mok oyie kuom wach miyalo bura oloyo. Donge ineno kaka bura oloyi adier minwa? Oloyi adier ma kata kibet kendi seche moko iwuoyo kendi miwach ni anto adong'. Wan gi mon ma kata kobet kende to gima yalo ne wuoyo gi chunye nikech nitie gima time. ma piny neno. Jachien nyalo dieri kata dala mokendie, moket wach moro kuomi ma piny wuoye. Wach mi nyaka nyiekeni ochayi nyaka yuocheni. Nikech seche mo gima timi en gir wich kuot modong' kodi e kind jowadu. Wan gi dhako ma bura oloyo adier ma kata kobet e dala mokende to owinjo ka kata dayo monyuolo chuore nyise ni ma to ok owinjore kod wuoda. Miwinjo kiwacho ni weche mahinyo chunyi to be king'iyo to ng'at miwacho go ok owinjore go to kata king'iyo kaka ochalo ok en kata ng'at mane onego kendi. To bura ma oloyi ema nogowo kodi kuom jalno. To jochiendego pod olawi nyaka kanyo be gikeloni e lweny ni onge kwe mineno. Kawuono wan kod jal miluongo ni Yesu Kristo ma wuod Nyasaye ma Isaya wuoyo kuome en e hono ma jabura Jal manyalo chung' ne ng'ato e buche matek. Kata obed bura mama momiyo dichwo noringi moweyi gi nyithindo e ot. Idong' kichandori gi nyithindo ka gima nyithindogo onge wuon-gi. Ka wuon-gi jachien oriembo okowo mabor to iwinjo nano opango ne mon udi. Wiye owilore ma ok opar nyithinde ma nonyuolo kendo kigone sim to ok owuo kodi. Oyanyi. Kata kipenje school fees, e nyithindo koro ne dok e school sani. Wan ga dhako molewo gi nyithindo e ot, school fees onge. To nyathi molewo e ot monego ma school fees otamo to wuon gi tiyo kendo yudo pesa maber monego puonjgo nyithindo. To bura molo dichuo ni opogo kod chiege momiyo dichuo no wiye obaro. Osiepna seche moko awuoyo kodi gokinyi, ibet e kom i ot mok odi, ni ininde od dhako moro koro ibet sani inena e studio kaka yalo. To kama ibetie no mano ok odi kata koro iwuondri kanyo ni in dichuo. Jachien mar kethruok mar ura ogoli kuom chiegi oketi bayi kor piny. Omi idhi tho tho mar wichkuot. Kendo mwandu mitiyogo e chode ma koro oketi od dhakono en mwandu maduong'. Kendo nikech inya yudo ni ot michulo ma koro ininde gokinyi ni michiewe gokinyi sani nengo ne duong' molo ot ma chiegi gi nyithindi odakie. Ki jachien oloko paroni. Buch chode oloyi adier. In maendeleo mari en mana chode. Mano e gima jachien oketo e chunyi. Kiyudo pesa monego itimgo gima kiny dikony ni nyathi, ichomogo migo mon raha. Itwang'onego malach lewni, itimonego gik mabeyo mamorogi. To nyithindi minyuolo to odak e ngima mok chal nyithindo ma wuon gi tiyo. Nikech buch chode omaki. Adier omaki adier ma kata ka ji dhi timo gik moko dala, iyudo ka kata inyalo timo ma to in gi dhako gi nyithindo to kata ot ma didonjie e dala onge. Pesa minwang'o rumo kama ipange. Kendo ichalo ng'ama mon norumo e gweng'gi ni idho gari dhi chodo kama idakieno. Mano jachien morondo pachi ma kata iwuoyo kodi wach ok donjni. Kech iwega ne en raha, kiaga ikiaga ne en ga ura momaki. Kawuono nitie Yesu loya maber mibe inyalo mako mipenj niya, ang'o momiyo an ema higa ka higa go onge gima ber motimrena? Nyasachwa nyalo kechi kawuono kibende ineno gima timi. Nikech nitie gima nyalo timi ma piny wuoye. Nyaka osiepeni muwalogo ma wuondi nunyiero kiloko ng'eyi to giwuoyo kuomi kendo gichayi. Giwacho ni mae to onge ma wiye tin. Nikech gik mitimo gin timbe wichkuot lilo. Nikech bura ma dalau omaki oketi kanyo. To wan gi Yesu loya maber. Jal ma ng'ato koyie kuome kata bura oloyi mobaro kodi. Ma seche moko bura no mi riedo mon, mon kidhi. Wan gi dichuo ma wilo mon ka ng'ama wilo law e dende. Kiny niyude go machielo rucha niyude go moro. Mago te mondene. To moriedo ga moni to en ng'ama okoso mwelekeo ma kata kama ochom onge. Jachien obage. Kendo mano wach momi dhi tho gi wich kuot osiepna. To kawuono Yesu oketa kaka mwaka ochako. Mondo awuo kodi nitie jal minyalo yie kuome miluongo ni Yesu. Mondo iyie kuom warruok miyalo mondo Yesu ogoli e bura momakini. Mondo ochak oduok geno e ngimani. Muma wacho ni ng'ama ok oyie bura noloye. Osiepna bura oloyi. Oloyi adier ma kata kama itiye. In seche moko itiyo tichuli pesa maduong' moloyo joma utiyogo. To kiluwo joma utiyogo milog msara tiyudo ka endelea moloyi. Kech bura moloyi otami ni ok inyal timo gima nyalo konyi. Kendo kata iwuotho kisungori osiepna kigo kori ni ng'ama lich. Ilich man joma kiayi. Joma ong'eyi maber to ong'eyo maber ni dak iwuog kama gintie. Kech iwuondri mana joma kiayi. To kawuono ayalo ni Yesu minyalo yie kuome. Jal manyalo waro ngimani magol ngimani e loch matino. Kata obed ni ae dala ma jochiende lal noae gi ji. Ma jomoko nolal Mombasa mochwe kuno mok oduogo. Kech wan gi miere ma jomoko nodhi pango Mombasa mane gipango ma gichwe kuno. Mano ikgi kuno ka gima gionge miechgi. Ibe ka nyiwuok idhi ka pango jachien olal kodi oko. Omiyo kipar kata jonyuolni. Wan gi dichuo ma jonyuolne ma seche moko mamani en chi liel. Ma in e wuoyi ma koro onego chung' kod janyuol. Jachien okong'o pi e pongoni. Oloki imadho kong'o mi ichiari, imadho adier. Imadho. Sama imadho ga ni, to dalau odong' ka kama ok nonyuolie dhano. Jachien no obaro kodi mibe ineno kobaro kodi. Wan gi joma kong'o sando. Adier omer ma joma nene ema ywage. Wacho ni to ei kong'o sando wuod ng'ani malit kama nang'o? Nyaka jok ma kia iko nini to pi wang'gi chwer. Kech wuod ng'ato malich monego odag ngima maber. Jachien kong'o timi raura ma seche moko kiduogo ilandi kama idakie. Iduogo kiting'o sate goki kiwacho weche ma ji ok winj. Nyithindo yokri osiepni mabayi kod kite gi yugi. Magi e jok mimielgo. Pachi oduogo to pach nyathi. Gik monego itim ikia, jachien orondo wiyi. To kawuono ayalo ni warruok manyalo losi. Yesu nyalo mako lweti machak duoki dhano. Kata ji oseweyi ni ifel. Wan gi ng'ama omadho mo kong'o ema odong' chiege. Dhako mane okendo no a ka jachiende mer omiyo dhako weye. Adier idong' ka kong'o no ema imadho. To kawuono Yesu nyalo kechi, kech en gi teko moloyo jochiende machiegnigo. Kata gin jochiende mag dala kama nonyuolie, kech wan gi miere ma ji nomadho mothoe. Ma seche moko ng'ato noting'o ating'a kiduoke en maiti koa ka kong'o. To kong'o nopiyo kuom nyithindo te ma dalano. Minya yudo ka dala achiel dhano mer nyaka nyiri nyaka yawuoyi. En dala ma kata ka liel moro otimore ni ng'ato otho, to kidhi rando kata ng'ama dipim go wach ema onge. Kichulo ka ji te omer. En dala ura mar rana mar siko. To Yesu oketa ka mondo awuo kodi ni gima jachien timo no Yesu nyalo kethe. Mochak okel geno kanyo. Jaduong' kata bura oloyi gi nyithindi minyuolo. Nikech wan gi dhako monyuolo nyathi mopuonjo mosomo mochopo e university mowacho ni wang'i to nyathino graduate abro dak ngima maber. To bura molo dalano nyalo mako ja, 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 ja university. Miduong' ka ja university obaro, obaro adier mok chal ng'ama osomo. Seche moko oduogo mni dala kama idakie kanyo minwa ema tinde ogore kodi. Ok ochal nyathini mane ipuonjo gik matimo nyathino litni ndi. Kendo gweng' mor ka gweng' thiano nosungore nopuonjo koro dak wane. Weche miwinjo hinyo chunyi molo gima ineno kuom nyathini. To Yesu ma wuod Nyasaye jal manyalo duoko geno ne ng'at ma onge geno. Kinyalo winjo wach manyalo sani milok ngimani, to iwach ni kawuono Yesu ayawo chunya kawuono adwaro warruok. Manyalo gole e bura molo oda, molo dalana, molo ngimana. To kawuono Yesu biro timoni ng'wono sama awuoyeni. Kendo gimineno momakino Yesu biro gole oko. Mipo ka hono otimore e ngimani ma nyiero kod sibo irum. Kech en e Nyasaye ma otieko ne ng'ato anyiera. Kata obedo tho maneko, momiyo mama inyuolo tiyiko, inyuolo tiyiko. Wan gi dhako jachien osungo ne nyathi e picha. Onyuol to nyathi kapok okawo wiga adek to nyathino osetho. Odong' kod picha nyathi to nyathi onge. Omiyo seche moko ing'i kor ot kama idakie kanyo tiyudo ka nitie picha nyithindo ma nyithindigo to onge. Jachien-no dagi ni ok ipidh nyathi madongo. Onego nyithindi e tiendi pile pile. Mano bura moloyi kata in dhako ma pache ler. To wan gi Yesu manyalo chungo yamono. Jal ma nochungo yamo e dier nam ka yamo kudho. Muma wacho ni jopuonjre nochiewe e pier yie konindo. Nyise ni japuonj watho. Sama nochungo malo moneno kaka yamo kudho nokwero yamo. Nyiso yamo ni yamo kwe, to nyiso nam ni nam ling' thi. Yamo nowinjo dwond Yesu ja Nazareth ma yamo ling'. Nam nokwe nikech dwonde. Kata gibed jochiende ma kudho matek maruto ka sibuor. Wan gi miere moko otieno ka piny chieng' podho. Tiwinjo ka ji wuoyo awuoya kalworo dala, joma wuoyogo bende ok ne. Gin jok ma onge ng'ama ong'eyo kaka gichal. Ineno gi anena ka giwinjo awinja dwondgi. Seche moko gibam na ji kod kite. Mano e gima gitimo e dalano. Seche moko otieno ka ji nindo to gichwado ji e pien, dhano ok nind e dala. Mago jochiende moramo ne joka ng'ato. Seche moko gima timore ni en gima jaduong' moon dala ema notimo. Nikech wan gi miere ma jodongo nopidhe majin ni gilosogo mwandu. Sama nye gipidho majin kapod gingima, nyo gigowondo gi ni gidhi maber. Wuon majino nyotho, koro jino odong' sando ji. Sani onge ng'ama nigi kwe anyuola. Dhano chandore te. Omiyo seche ma koro ayalo ni wan kod mon machulo nengo mok ne giholo. Bura ma dalano ogo matek, wacho ni onge kwe. Omiyo josomo emiiko to rourni odong' ka ngima. Iyudo ka dala, dala mane ji osome, daktache ema tho, jopuonj ema tho. Raura ma jakong'o ma wiye obaro to ok tho en ongima pile. Nikech gima notimo e dalano koro oketo bura obedo matek. To wan gi Yesu ja Nazareth. Yesu wuod Nyasaye, nyakwar Daudi ma ka Jesse. Jang'ad bura kare, jal ma kobet e kom ng'ado bura to bura lo wasigu te. En ye Nyasaye minyalo yie kuome kawuono, kata nitim ang'o. Kata gima timino en gima in iwuon ema nitimo. Nikech wan gi dhako ma ka nindo to leko nyathi mayom maywak. Mano e gima ywak e wiye nyaka piny ru. Dichuo bende onyiso na leko lek maricho to gima oleko ni ok oful tiende. Ong'eyo maber nyathi mane odei ng'ute ma owite e pipa kata nowite e bunge ma guogi ema nochamo. Remb nyathino ywak ne mamani mok onind gotieno. Mano gima oloyi kod bura osiepna ma kata idhi kanye. Mano gima ochung' kod ichungo. Kawuono ayalo Yesu. Jal minyalo yie kuome miful duto te maricho misetimo momiyo bura oloyi. Muma wacho ni ng'ama oyie nokwo. To ng'ama ok oyie bura noloye. Ng'i ane kaka bura oloyi. Bura moloyi adier momiyo in iwuon seche moko kata kibet kendi tiwinjo ka pachi weyi. Bura nyalo loyi ming'ad e chunyi ni koro in itho. Miyudo ka dhako ma pache ler modhi skul ruwo sum mondo omadh. Kit gima timi oromo chunyi. Onge kwe. Pache ogik iwol, onge geno. Kendo nyathini minyuolo nyalo mi deri kuom gima nyathini timo. Jachien nyalo timo nyathini jasigu ma mi tho. Wan gi mon mang'eny ma tuoche mag pressure omako ok nikech otuo to nikech stress ma nyuol omiye. Nyuol ma en gweth ne jonyuol no lokre stress ni in minwa. Onge ber mineno kuom nyuol. Gik ma nyithindi timo hinyo chunyi. Ionge mor. Chunyi lit adier kineno ka nyithi mon weteni timo gik mabeyo makonyo. To in meki obaro te. Nikech wan gi monyuolo mana jokuoge. Nyithindi odonjo e kuo nyaka manyiri. Ionge kwe. To wan gi monyuolo jokong'o. Iyudo ka nyithindo merni e ot te nyaka nyiri. Wuon gi nichandi gi kong'o mane otho ka jakong'o, gin to koro gidonjo e kong'o molo kata wuon gi. Onge mor mineno e ngima. Mano bura moloyi gi dalani gi odi kata ing'ama lich. To kawuono anyalo Yesu ja Nazareth. Jal manyalo chungo jochiende mag Uragran, manyalo golo langi chunje momako dala moro matek. Inyalo yie kuome kawuono an walam kodi sama walemo. Kawuono ang' ni tan kuom Yesu, inyisi Ruoth ni asebiro. Japuonj mondo ikecha nikech piny odong' koda. Ing'e ni inyalo sungori kiwuotho ka ji paro ni kaka ji neni kaka in. To Muma wacho ni chuny ng'ato ema ong'eyo wach malitne. Sama nidong' kendi to nitie gima timi. To gima timi ne emomiyo wayalo warruok mondo kiyie tikaw Yesu mondo Yesu owar ngimani. Nikech wan gi jachien manyalo mako ng'ato kata ijalemo. Kata ijalemo mawuotho go muma kayalo nitie gima nyalo sandi. Ma onge ng'ama nyalo golie mak mana Yesu miyalo ni kende. Muma wacho ni ng'ama oyie nokwo to ng'ama ok oyie bura nolo. Awuoyo bura moloyo ng'ato. Moloyo piny sani. Bura moketho miere momiyo miere mang'eny kwe onge igi. Bura momiyo kata dala moro kidonjo tiyudo ka ne en dala maduong' to sani kidonjo tiyudo ka liete mani dalano ng'eny moloyo joma ngima. En dala machalo kaburi kama iike jomotho. Liete opangore e konde ka konde. Mano dala monyuolie ng'ato. Adier en dala ma kidonjo kata kia ka pango to kichopo rakacha to koyo chami. Iwinjo kidong' ka dendi tetni nikech en dala machalo kaburi kama iike ji. Jachien ochamo ji ka gima otieko e dalano. To wan gi Yesu jalo manyalo chungo tho. En ema ka ng'ato nyalo yie kuome okinyi sandu kata tho neko dalau. Yesu nyalo chungo tho kokalo kuom yie mari. En ema nochungo tho e dala Lazaro ka tho osea piny mondo otiek Lazaro. Sama norwak Yesu e dala, tho ema nogik ma Lazaro obet mangima. Mama kikawo Yesu kata dalau ema rumo. Nikech wan gi mugogo ma onge kar donjo. Dalagi jachien otiek adier. Wach omiyo ochayi nyaka kama okende nikech ong'e ni kama didhiye onge. To Yesu nyalo chungo thogno. Gokinyi sama yale sani. Kibende ineno adier ni bura mar tho olo dalawa. Waiko ma higa ka higa nyaka waik jomigeno. To Yesu nyalo chungo yamono. Muma wacho ni ng'ama oyie nokwo kuom bura moloyo piny. To ng'ama ok oyie bura noloyo. Ere bura moloyi osiepna? Ibende nokoloyi. Inyalo bura nyalo loyi ma in ema tich ok inwang'. Igo lam miduog ma certificate mane isomogo eche lweti ka ok inwang'o go tich. Kama idhiye tich onge, kama idhiye tich onge. Joma ne usomogo tiyo moko tinde riembo gache. In pod imanyoga igo lam. Iwuotho mi ol idak ngima mok mari. Kata ot midakie diro ok chal kod sombi. Nikech jachien odino yoreni. Onge gima ber mineno. Miyo seche moko litni kineno ka ng'ato mane iyombo nyaka e rieko ema seche moko ndiki tich. Wan gi joma tiyo tije mok ne gisomo, ok nikech ohero da, to nikech jachien ochune kod gima ok mare. Satan nyalo chuni kod gima ok mari. Minwang' ka in aina graduate mariek mosomo, monego bed ni tiyo ofis moro maber kendo tiyo tich manyalo konyo. Jachien obaro kodi gi graduation ma in go no te, ma seche moko ndiki mana watchman. Ok awacho ni tij watchman rach, lakini kiwango mar sombi gi tich mitiyo no bor kodi. Jachien obaro kodi oketi gima ok mari. Adier lit ne chunyi kiyawo gate ne joma yombo gi rieko. Kiluongi askari fungua gate to ok miyawo ni gate yombo gi rieko. Kech bura ma dala wotami. Yesu nyalo timo ni ng'wono. Onyalo goli e jelano sani. Japuonj nyalo goli e wich kuot midong'ono. Onyalo loko ngimani gokinyi sama yaleni. Dhako kata jachien no osewuoyo gi chunyi omiyi an fundo msike ni dwaro a. Iol kod lweny minene ot nikech odi kwe onge. Gima dichuo timoni kuodo wiyi kendo hinyo chunyi. Dichuo chodo ka guok mokuodo wiyi nyaka gi nyithindo e ot. Kawuono adwaro mondo ilok chunyi nikech nitie Nyasaye manyalo chung' ni bura momako odino. Mwadwa lamo kodi dakika mag ikiani. Kama intie minena nadwa ni inwang' yie. Kech adwa nalam kodi Nyasaye kata nyako ma dichuo tamo nwang'o. Nyiri weteni dhi tedo in idong'. Kawuono wadwa lamo kodi Nyasaye ka mwaka ochako. Adwa ni iyie kuom Yesu ma wuoyo kuome sani. To kawuono iamua mondo igo chongi piny to inyis Yesu ni kawuono Ruoth ket ngimana mondo iwar chunya iwena richona. Mondo buche moloya Nyasaye kawuono igolona mondo adong' thuolo ka mwakani chako. Mondo mwaka mar 2021 obed mwakana mabe atime neno. Nyasacha ni lochona kuom weche manyoloya. Adwa nalam kodi Nyasaye kama intie. Emomiyo kaw hatua mar yie mondo igo chongi piny mondo walamane kodi Nyasaye. Wuoro maler e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, ineno nyakoni, ineno dhakoni, ineno dichuoni, ineno wuoyini, ineno jaduong'ni gi dayoni, Nyasaye, kaka go chong gi piny ka ng'ato ka ng'ato Nyasachwa ni kod wach mapek kendo molit ne chunye kuom bura moloyo ngimane. Jehova Nyasach Muma, ndiko wacho Yesu ni in e jabura makare. Ket kad bura kare kind dhakoni gi wasigu makedo kode. Tim rawera ni ng'wono, tim ne dichwo ni ng'wono. Tim ne dhako ni ng'wono Nyasaye. Dichwo ma ywak nikech kong'o sando ngimane ni, Ruoth war chunye. Gol oko chunje mag jochiende mag mer e ngimane. Asegwedho janeno mara moro ka moro kama ogoye chonge piny sani. Ruoth rie badi matuo mondo ochangi. Ma onge tich Ruoth yaw yorene mag tich. Ma jachien oketho dak mare Ruoth los dagno kendo. Kech Nyasaye ma jaadiera. Duong' odogni kuom timo gik madongo e ngima ng'ato kod ng'ato moseyie kendo osekulo wiye piny kendo ogo chonge piny e nyimi. Erokamano Nyasachwa nikech isetimo. Duong' odogni ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Bed gi yien Nyasaye mwaselamo osea malo mondo mi buche manondo koro ichak ilo kendo. Gima inyalo timo ni dwar kanisa kama iyale warruok. Weri weri gi weche mag lemo. Dwar kama iyalo injili mar warruok. Donj kanyo iwinj wach Nyasaye mar warruok mondo iyie kuom Yesu Kristo mondo owari. Ibiro neno gik madongo ma Nyasaye timo ne joma owar kendo nibedo gi neno mibiro timo e wi gik mosebedo ka timoreni. Atieko kafulo nyinga. An Bishop William Abol. Aja Lego Mur Malanga, sani adak e piny Olympic e piny Kibera, Nairobi ka, kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar biro e kanisa kama antie e piny Kibera, ki a area kichopo e town, kaw gache namba 8. Idh gari namba 8 madhi Kibera Olympic. Nyis jogo ni lor Olympic stage. Kiselor stage mar Olympic, go sime mondo mi omiyi direction kaka ichopo e kanisa kama wantie. Namba na mar sim en 0721 280025. 0721 280025. Airtel 0782 495 083. Namba no ringo e screen piny ka, inyalo kawo mondo igo sime. Ki a e area mar Kayole kata Umoja, wan gi kanisa Kayole kanyo. Kigoyo sime namba mamiyino, abiro miyi direction kendo abiro tudi gi pastor man kanyo mondo idhi e kanisa ma wan go kanyo. Dandora wan gi kanisa, ki a e area mar Dandora gaga sime, wabiro miyi direction kaka ichopo e kanisa ma Dandora. Nyaka Kitengela wan gi kanisa. Kia e gwenge mag Siaya kigo sime, wabiro miyi direction mondo ichop e kanisawa man e piny Siaya County. Nyasaye mondo ogwedhu kendo Nyasaye mondo ochak kodi mwaka kod kwe. Mwakani mondo ine gik madongo ma Nyasaye timo. Erokamano. Shalom.